Erokamano Nyakwaramogi, en thuolo machielo ma wakelo ni weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. Gikruok ma wan go wawinjane mago ma wamiyo pek. Jakom board mar CDF Olago Aluoch osingo ni aguluno pod dhi mana tiyo kaka ne en mopogore gi ng'eto mar doho. Kuja wakaona na kuweka mikakati yao vile wanaelewa, wakapata kwamba ilikuwa ilipusi zimewekwa chini kando ya bridge. Obila gwenge ma Nyatike dhi nyime kod timo nonro motenore kod miruti mitiyo gode kuonde kunyo mula manoyudi koiki ei kuoyo. For men who are violated by their spouses or the other gender, most of them are also not reporting because of the fear of the masculinity and nonro mogol machiegni ni yango ni lwenje ma kit chwech ogo tache kaunti ma Siaya ka thoth ji ok go lipot e wi lwenje ma kamago. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Jakom board mar NG-CDF Olago Aluoch koro singo ni gibiro neno ni omenda mag CDF okowito oko kowacho ni duoko mane doho ogolo ni chungo chenro makamano ok noluw kendo ok oluwore gi chik. Jatelo nelo mane wuoyo e nyasi mar sidho kilese manyien e skund St Mary's Kibuye ma oyangi ni okawo omenda maromo siling milion 6.7 nomedo ni piny owacho oseketo omenda maromo bilion 58 maneno ni chenro mag CDF odhi nyime kendo medo konyo od buche mantiere piny Kenya. This project. Good morning, everyone. I am through CDF. We are constructing and starting a new school, a new girls' secondary school, starting in January, which is nearly completed. That will be the 4th girls' secondary school. We had Kisumu Girls, which was upgraded to national. I don't know how many constituencies have received 3 projects which are CSR. Kisumu Central seem to be lucky. I think that's because of the relationship we have with the NG-CDF. Last year, 3 High Court judges decided to give a judgment, giving CDF up to June next year to wind up operations. That judgment was not based in law. That judgment was influenced heavily by the Council of Governors. As a result of that, the National Assembly appealed. The board appealed. Attorney General appealed. The appeal has been heard, and the judgment is coming up in February next year. So I want to tell you here now, as Kenyans who have benefited from CDF, you need not worry about the fate of CDF. CDF is here to stay. Atamalo 13 mar jopuonj mag JSS lipot mar duol mar NGEC yango ni pod gin jopuonjre kata interns ka counties kaka Garissa kod Baringo motele kwan mamalo mar jopuonj ma pod in interns kipimo gi counties mamoko. E kwan mar jopuonj ma duol mandiko jopuonje tich osendiko nyaka ne Kenya kaw telo kata Kenya Kwanza, nus margi gin jopuonj mag JSS kata bed ni rem to pod nitiere e kinde ma ywak moko bende medo wuok. Wabed piny wang'ini ka jo JSS gine bridge mar primary gi senior secondary. How nyalo konygi nado nikech ng'ur continuously ng'ur biro miyo somo kata nyithindo ma public sector ok bi perform maber. Kong'ire gi the third parameter maluongo ni jopuonj onge, the third one en nyithindo. In most public schools kata town kai kata Kisumu kocha iyudo ka nyithindo ni 80 e klas achiel gi japuonj achiel. Japuonj ni ma en JSS mogul ma bese chemoko kata ni ntan ma onge kata medical cover. Idwaro no puonj nyithindo 80 onon kwano gite otim compositions on end. We are giving nyithiwa manie public schools a raw deal.
E weche mamoko en ni moko kuom rowere mag duond bura mar ODM sani koro kwayo kuku mar duond burano mondo mi owuo gi duol achiel kendo miyo gi yo mowinjore gi lu ahinya te kinde ni mayiero maduong' mabiro medo mana kayo machiegni. E bwo riwruok margi ma jopuonjre mag mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo e kaunti ma Siaya, rowerego wacho ni josiasa osetiyo kodgi kuom higni mang'eny kendo kinde koro chopo manyaka winj duondgi kendo nywandgi e telo masani. Rowerego bende nokwayo josiasa ma Kaluo mondo mi oti e twech achiel kendo keto teko margi e chwalo dongruok ne jopiny e bwo sirikal manywandani ma giwacho ni osechiwo thuolo makare ne oganda Luo mondo mi onyag olemo mag dongruok. Ne giloso e sach rombgi ma higa ka higa e boma ma Bondo kama ne gisingo masiro gai mar ODM ma Oburu Odinga kata Oginga e lek mare machwalo duond burano e rombele. Wabro duoge siganano e thuolo mabirogo ka koro sani wadhi e kaunti ma Migori kama wayudo no obila e gwenge ma Nyatike dhi nyime kod timo nonro kotenore kod miruti mitiyo godo e kuonde muocho kata kunyo mula manoyudi koiki e kuoyo machiegni gi Olalo ma Osiri e sub-county ma Nyatike odiechieng' manyoro. Jatend obila e sub-county ma Nyatike Juma Londo wacho ni pok giyango ng'at mane nyalo bedo noketo mirutino kanyo kendo pod gidhi nyime gi timo nonro. Mirutino nodok okaw kod obila mantiere gi lony e weche motudore kod miruti kendo gidhi nyime kod timo nonro. Baruti ma kori golo ka ma koro sirikal okasore golo kani. Baruti ni ok en baruti mwatiyogo ma kawaida ma kata gimbe giwacho. Manenore ni baruti ni wan kaeri gi weche ariyo nyaka bed ni en wachich ni nyaka bed ni en mar jo China moko mago pap. Baruti ma nyaka ne nyuoma ka an gi higa 32 pok aneno gima chalo kama to kawuono wuotho chung' kamoro amora nyaka joma ne dhi ohala kaka an akwamo. Hatujafurahia kwa hiyo kitendo ambacho kimefanyika hapa. Wetu wenye wanafaa kuenda biashara ng'ambo ama au watu wa pikipiki ama magari wenye wanafaa kuendesha wakipita hapa hawajafanya kazi yao. Tulipata report kwamba kwa Samaria Mwema kwamba kuna waya ameona kwa bridge nyekundu ambayo anaona inatoka chini ya mchanga, na tulikuja tukaona ni kweli, tukapata waya inatoka chini ya mchanga kando ya bridge, na hapo tukasemezana na tukaamua tuite wale wanaohusika kuangalia, kaita timu ya bomb disposal na ya TPU from Migori. Walipokuja wakaona na kuweka mikakati yao vile wanaelewa, wakapata kwamba ilikuwa vilipusi zimewekwa chini kando ya bridge. Moko kuom jodak mawuok e gwenge ma Ikolomani koro chiwo siem mage ne josiasa mawuok e gwenge mamoko madonjore weche mag kunyo mula ma Ikolomani. Kaluwore gi jodak go, dongruok mag josiasa e weche mag kunyo mula ma kamano pod obwogogi ahinya, to kaluwore gi chenro mar kunyo mula mosekelo ywaruok ahinya e kind jodak kod piny owacho, chal momiyo ji moko owito ngimagi. Bende giwito oko paro mar jodongo madwaro ni mondo mi obag romo mar kelo winjruok. Muachane na mambo ya Kakamega. Wale wenye wanatoka Bungoma muongee kuhusu mambo ya Mount Elgon. Ukija mtu kama Sifuna, Senator Nairobi, Sifuna talk about Nairobi, not Kakamega. Hapa Webuye Panipepa imeangusha na hao wazee walikuwa tu. Si walikuwa? Mbona wakuamsha hiyo ni Webuye Panipepa ndio tujue ndio ino utakuja na mambo ya unit. Tunaomba watuachie sasa, mambo ni digital. Hiyo Webuye Panipepa iamushwe, vijana waingie wafanye kazi. Juu ikiamushwa kuna mzee anaenda kufanya hapo kazi. Hii wazee wamekuja biashara tayari, wamekula pesa imeisha, wamekuja biashara. Hii quality ya Ikolomani ilianza enzi za wakoloni. Wamechimba kutoka Rostman mpaka Ikolomani na wakawajia pale. Hiyo fumbi ndio Muluya ananusanga kidogo akikula. Mheshimiwa Senator wa Vihiga County Osotsi, tafadhali mambo ya Kakamega watu
Ikolomani wazungumzie mambo ya Ikolomani. Ni ukweli ama sio ukweli? Ukweli. Same senator kule Nairobi, Mheshimiwa Edwin Sifuna, tungekuomba mambo ya Kakamega wachie watu wa kule Ikolomani washughulikie. Atamalo 26 mag mine manie kindigni 15 kod 49 osekale achiedh nade mag lwenje mag kit chwech kokale rocho ratichgi e weche mag hera. Nonro motim gi Catholic Medical Mission Board wacho ni atamalo 66 mag jok makale achiedh nade makamago ok osebedo kago lipot ne obila. Wachore ni luoro en achiel kuom gigo momiyo ok gigo lipode makamago. Jakom CMMB e kaunti ma Siaya Hilary Ngeso owacho ni atamalo 97 mag jok marocho ratich mine gin jogo ma ging'eyo kendo mantiere machiegni kodgi. Bende nonro noyango ni thoth ji monjaw e yor hera kata moroch ratichgi ok many yore mag thieth, to ka mago mamanyo yodhe mag thieth dhiyo kodeko, gino ma bende osemedo landruok mag kute mag ayaki e kind mamoko. But what came out today is the fact that we are significantly seeing gross underreporting of these GBV cases. One of the significant findings from the study denoted that about 66.7% of people that have been violated do not report some of these cases. So that means that the figures that we have, so as they may, they do not necessarily paint the bigger picture of what is in the community. And that means we might really be, or we might have probably been responding to an issue, but we do not have the bigger picture of what that issue looks like. So really being able to understand why people do not report is an entry point to start having a conversation about what is it that we can do about issues of GBV. Mainly from the findings, one of the things that came out strongly was that for men who are violated by their spouses or the other gender, most of them are also not reporting because of the fear of the masculinity and do not really want people to be able to know that they've been battered by their wives or spouses. Gavana ma kaunti ma Vihiga Dr. Wilbur Otichilo oketo seie paro adek mag chike makoro biro tiyo kaka chike ma sirikand kaunti no e sectors mopogore opogore. Kanoloso e kar jot mare, Otichilo nowacho ni paro mar chik mar omenda ma 2025-26 ne otimne lokruoge moko e sectors mopogore koda kama geto tego kuonde tiegruok nyaka mag tije lwedo e kaunti no. Bende nomedo ni kaunti no opwodho paro mathoth mag chike higani ka gigeno ni sirikal ikore mar yawo ayanga muspal ma Kaimosi. One of the key areas where we have done some enhancement is in scrap metal collection dealers. That's one area where we have been able to increase the license, because over the last few years we are having a lot of vandalization of government infrastructure through collection of scrap metal. So we thought it as a government is important to make it very punitive, so that the people who get in the scrap metal collection should be people of high integrity. And to be able to do that, we have made the license a little bit more expensive to make sure that we have the right people in the industry. One of the biggest challenges we have been having in the vocational training centers is clearly defined structures on how these centers should be managed. Now this bill has clearly defined how each of those centers should be managed. Jodak manya Ibasa mayudore Nyamache kaunti ma Kisii obago ng'anyo mamuol ka giwacho ni moko kuom jogo man gi mbie sirikal kunyo kendo ketho apaya ma giwacho ni nolos kod tend kaunti ma Kisii e neno ni giyudo yote chenro mag wuoth. Jodak eko no obago ng'anyo makamano e seche ma bende gikwayo tend kaunti ma Kisii mondo resgi. Gimedo ni koro giyudo pek yudo thieth kod chenro mamoko e seche ma koth chwe, ka bende ok giyudo duoko moro amora e oboke mane gindiko ne jalup komishona malura no. Sile mlitisikiana na sisi vile ambavyo mpaka mkaja mkatulimia barabara. Sasa kwa hivyo kama ikiwa mlilima barabara na barabara hiyo inaharibiwa, ni kwa nini? Na wale wenye kuja kuiharibu wanapita njia gani
kusudi ndio wafike kwa barabara hiyo, wanakuja kuharibu katika hiyo shamba yenye wanataka kulima. Jambo la pili, kama ikiwa wanataka uelewano, lazima wakuje kwa karibu na sisi, tuongee, tuelewane, tupatane, ndio kusudi tupate kujua mwelekeo wetu ni upande gani. Tumekuja hapa kama wanakijiji na watu wote hapa tumekubaliana kwamba kama serikali ya mzee ya Honorable Simba Arati ililima shamba ikatumia pesa nyingi, kwa nini wanaacha watu wachache wanakuja kuharibu hii barabara? Sisi tumekuja, tunaomba serikali ya kaunti warudi hapa waone ni shida gani iko hapa, watusaidie ili barabara irudi, watu waendelee kupita. Nyakaramogi komedo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Erokamano ahinya Pascal Olajo gi Pauline Pascal. Iwacho ni un duto te gi nyithindu te kaka Dan Ojuku. Ramogi ler ahinya ka untiere Kabondo Nyasore School utimo mos kuom lal mar Jirongo. Akia ni Jirongo ne en mane. Iwacho ni wakelonu weche maber. Ka un kod Michael Ahenda, Nora Ahenda kod Katekis Bernard Asewe. Nyakaramogi wakawo yweyo matin waduogo bang' thuolo machuok. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Dial *811*899# to get Trust and Obey as your skiza tune. Teke na we go border. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Pata huu wimbo wa Matendo kama sikiza tune yako. Bonyeza *860*417. Kumbuka, Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo familia moro e alwora ma Ng'orng'oroi e kach ng'or bura ma Marakwet ma Imbo e kaunti ma Elgeyo Marakwet ywago watgi moro manyo polo riado e sama nyo koth mapek chwe komanore gi mor mar polo e alworano. Masira ma kamano nyotimore kaluwore gi koth mapek manochwe kono, ka bende miyo machielo yath maduong' nolwar kuom ode ma ochwe onege. Masirano noweyo ka ji mamoko bende ne ohinyore. Kufika saa 6:30 nikaona mawingu
anatokea huko Miyen. Haya, nikaona iko sita. Nisema na hii mbwa ni mawingo, ni memugo ama ni kitengere. Upepo iliingia. Wakati upepo iliingia, ikawa ni ile miti kaanza kutetemeka, tukaanza kusema tujifiche. Ilikuwa mvua mara ya kwanza. Before kidogo, kumbe si mvua tena. Tukaona miti yote inakatika, mahali tumekaa inaanza sasa na upepo, miti inaanza kuanguka hadi tukapoteza mmoja wetu. Ukitazama hii miti iliangushwa na kitu yenye ujui. Hii nguvu yenye ilikuwa hapa ni maajabu. Hii miti sote ziliangukia huyu mama ni miti more than 20. Na ujui ni kwa nini? Nilikuwa nimeenda kufanya kazi mahali pengine, nikakuja nikafika nyumbani. So kwa hata nikasikia tu kwa njiani kuna bibi yangu imefurukwa na mawingu na mvua. So na hata mtoto wako hospitali na tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja, na sijui hata nitaenda kulipa hospitali pili, sina pesa. Wakeini moda ging'ole kaunti Makwale okwayo sirikal mamalo kod mano mar kaunti mondo bed kanyo akogi tije mai sekta mar thieth kokalo kuom ndiko moko kuomgi kaka nyamrerwa e kor gwenge. Giwacho ni ok osebed ka imiyogi thuolo mowinjore kaka jogo ma onge kod ng'ol e seche ma bende gimanyo yore mag thieth. Gimedo ni thothgi ok yud yore mag thieth makare, ka gikwayo ni mondo mi okaw okang' mapiyo mar tieko akwede magikale kaka jogo modak gi ng'ol. Kokalo kuom riwruok mar The Ability Trust e alwora ma Kakana, gikwayo sirikal mondo med kawo nonro margi makare kaachiel gi parogi e kinde migo budget. Nyumbani anapoulizwa maswali na daktari wa nyanjani, kwa vile si mlemavu mwenzie anashindwa hata kujiexpress. So tunaomba serikali at least na sisi watuzisikize hizi recommendation zetu, tuweze kuajiriwa pale, tusaidie wanawake walemavu. Kwa sababu nitakapomuuliza mimi, akinitizama vile nilivyo, basi anakuwa na uwazi wa kunieleza. Kwa mfano msichana ni mlemavu labda wa akili, yeye ana haki ya kudungwa sindano kwa sababu kuepuka kule kupewa ujauzito wa mara kwa mara. Lakini kuna mwingine ambaye yuweza kuongea, waona, lakini labda ni mlemavu wa miguu. Kisawa hasa nafaa ulizwe, je, umezaa mtoto wa kwanza ambaye hana baba, umezaa na mtoto wa pili, je, unapendekeza kufanya family planning? Na unahitaji family planning gani ambayo wewe itakuwezesha, ambayo unaona ni sahihi kwako? Kuliko mimi kama mzazi nimemchukua mtoto kwa vile ni mlemavu na mwambia daktari, mdunge huyu. Na yuko na haki ya kurithi, na kama ni mambo na hospitali yuko na haki ya kujipangia uzazi pia. Watu wengi wa vijijini hawajui hizo vitu vya kufuata. Sasa kupitia Mama Siri tumeweza kujifunza. Kwa mfano mtoto wangu amefanyika hivi na hivi, najua nitakimbilia wapi kwa urahisi sana.